not to be there to support her. Yeah. Gima do watch. And when he paint you ni organize or not organize. Come on. Gima nyaka wangi ni Dr. Raymond osebedo ka support mine manigi groups gi all over the region. Osebedo ko support you, them are very organized. So kineno ka giwuok, it means there is an organized network money all over Nyanza that does not depend on drama mama Josesa gidwa kitu wako. That is one. Two, and Gladys and Nyamera. Gladys Nyakano, Mana Nyamera. Okay? But I don't know advice. Telo, kitelo, nyakiriuji. At the same time, kidi bedu chijo moko. Okidi tinyorgi. Okay? Nyako dio duare jo ndiwa, agwanda gini jo yuwa kando. Odio duare jo mbita, jo subo, jo karachuonyo. And jo onyango rabala temo du ket pay. To kunyal bedo ni en kuro chopo, eno yoro. To teko mo yoro go. Mana kaka wadwe ni wach. Ente moparo no nyalo yoro go. Ente koma ne Raila Amolo Odinga manomiye. Gladys without Raila Amolo Odinga dino ko bedo governor. The truth, enemy mondo Gladys obed governor, Raila Amolo Odinga had to stand down Wanga. Mondo kuch Wanga gi kuch Gladys obed no oriwore moingo kuch Evans Kidero. Otherwise, dino ko ingo both Evans Kidero gi Wanga at the same. Those are, and especially Wanga is a very seasoned politician. And Wanga no nigi grassroots support ne moro. Unyalo chae, to kinyal nyore thurgi. Okay? Osebedo mjumbe, osechung governor, engage structures ne Gladys mondo dhi mondo bed piny gi jogo. Okonya gore gi everybody, mana kaka gwanda wacho. Okay? You can't. Germany was a powerful military. To Germany, ka Hitler will make mistake, walk or they attack England. But at the same time, or they attack Russia. Some attack Russia to North Africa. They'll go and win North Africa. Look at no the group. To Italy, don't tell Mokonyo, dictator my Italy. Ultimately, no collapse. Gladys do I decide no one. Take on the Raila Amolo Odinga or nego, Gladys of Nyabero. Nikata Nyamori Thurua. Gladys when you're getting a Madibe assistant chief to Gamadibe MCA. Kisumu town Manyata Kamadonge. Gladys do I decide no Gamadibe MCA, Gamadibe assistant chief. It can't happen. O team TJ Manyo me, coach your potodir jo Homa Bay. To me, Jaluo or they don't anymore. What Jaluo needs. And Jotelo Matio. And Mondo Jotelo Beauty, Nyaka big stability, a relationship wagi serikal. Mondo Washo serikal, ni one yogi partnership. At the same time, Samagi yogi not why you dogi, why you don't want to do. That is all our people need. Drama Magido Kitonagi. That is my very low so elders a paragari of Masai. Billion Damedoka. Watch my kingpin, I just say, oh, Bromeo, kingpin, you go to work. One service. Raila no code kingpin, Malu. No code war. Raila no the Gorene Luo. Okumba, Gitong, Tonga Kotur, Okumba Koguchonge. Mono ka joluo neno kogore okukucho to kelo nwa gik munya kelo nwa eka joluo no luwe to kwanya bedo ni jomoko dwa ketwa ni gidwaro kia queenship kia kingship e luo land to gima gitero timo ni joluo to onge Raymond tineno ko dio divide no administrative structures Raymond nyo yudo opportunity kama thindo chikni ando fachielo bedo trend dwa Germany sani maunge ute angoma kidwar mane telo ken drama to bende billion erokamano nya wakili Nyamori kachel koda ka Maika Gwanda sani billion warango ka siasa kodongro adongi thuolo malaika wen kapok akaw yueyo biro no ka gima jotelo ma onge lemo mag jo siasa wadhi no ka gima yuwagi siasa magidonji kalore kod gino ma iwacho ni organized network groups mantiere ground gi gine magi bedo fed po nono gi information ma nyalo bedo ni ka wan pok walande kata ka nyalo bedo ni ero jomoko sedo maling kumoro ema diponi nyalo miyo rwako jotelo makamagi e siasa
nikech iwacho ni gin jotelo monego bed ni tiyo kendo dongruok ma gichwalo ne oganda luwo gin gik ma oganda neno to ka ochak donjruok kode gi josiasa. Mokwongo